chopo kidieny mar pinje mosedongore. Ruto mane lose kar jot mare okinyi makawuono e kinde yango report makende mokoni koro biro goro chenro mag dongruok ma Kenya biro luwo. Okoni Kenya koro nyaka koro kit maino e kit dongruok mochwere ma ok weche siasa kende. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. In romo mano kelo kanyachiel jolony kod jotelo mopogore pacho ka e kar jot ma jatend piny boma Nairobi okinyi makawuono. Thor mar romo no ne nyago lipot magoro chenro ma piny Kenya biro luwo e chopo kar lek mar bedo achiel kuom pinje mosedongore. As Vision 2030 approaches its conclusion, the responsibility now falls upon our generation to imagine what comes next. I have just had an opportunity to glance through this report. While I have much more to study and reflect upon, I am encouraged that many of the issues it raises speak to the strategic direction we have already begun pursuing. Jatend piny William Ruto manotel ne romo no lero ni achiel kuom gigo mosebedo kakelo digni weche mag dongruok e pacho kam en ten sirikande madonjo to wuok rem dhi nyime kod chenro mag yudo ka kamano chako mekgi wegi. In my conversation with the late Right Honorable Raila Odinga, he consistently reminded me that no nation has ever developed without inclusivity and unity in diversity. My discussions with President Uhuru Kenyatta similarly underscored the importance of continuity in national development and the need to build upon foundations already laid. Together with many other engagements, those reflections reinforced a simple but profound lesson. Every nation that has transformed itself first imagined a future greater than its present. Ruto lero ni ler osechako rieny ne Kenya kalore kod okenge ma sirikande osegoyo higni 4 nyaka nokaw telo kata obedo ni ok osebedo ni mayot. 3.5 years ago, we were grappling with a $2 billion debt that was threatening to torpedo our country. Today here, we're discussing the National Infrastructure Fund, which has $2.7 billion cash. I had many opportunities to back down and to say, okay, it's become difficult. The courts have decided. The people have said something different. Some groups have pushed back. But you see, together, we have moved. Gavana ma Kisumu Ngire Peter Nyang'nyong'o kod jowadgi mamoko maloto ne ndiko ripodno oyango ni Kenya nyaka chuog thuolo mag tije, teg pur kendo ket ratiro nyime kaka okang' mar chopo rang'iny pinje modongore. We must be deliberate in investing in industrialization, higher productivity in agriculture, and mass employment in quality service sector jobs. But in order to secure this vision permanently, it is important we think about having a national development law that secures the vision every time so that it is not disrupted by anyone at any particular time. Jatend piny osingo mano lipodno kendo biro pedho lela kaka ibiro kete tim. Simpros Okinda, Ramogi TV.